ne ndiko. Erokamano. Kidi jomoko yuak ni wan kilimowa en chiemb chuny. Jomoko kilimo mabende kamoro ne okogo kura ne telo ne to chal gima nitie gik moko mag dongruok miwinjo kituom mang'eny. Yes. Gino nitiere tadwa na nyisi ni kama gino ae. Ma kisungu wacho ni there is a historical context to it. En ni joma yuak kamagogo kumi gini mang'eny gin jok ma odongo kendo siko kiwacho na gini nitiere jok moko maricho, nitiere jok moko machalo kama, nitiere jok moko ma kata gik mipimo godo jogo bende ok gin gik ma samoro anyalo wacho e wang' jowi kama koro irango gi piny ngima. Gima kisungu luongo ni ethnic exceptionalism. Chandruok mar ethnic exceptionalism ni en gima telo mang'eny mosebiro bang'e no osetemo timo. Kirango igni 20 mosekadho, kera ariyo manyo okadho chien go, gin joma nyo timo chandruok mar ethnic exceptionalism. Nikech kirango gima koro miyo piny muoch kabisa 2007 en ni nitie oganda moro mane nenore ni koro gin jok ma opuodh sana, ma kirango ofisni to yudo ka kaje magiae, kirango ofisni to yudo ka kaje magiae, koro miyo jomoko ne dong' kane gi nyang'ur moro. To ker mochako luwe be nyocha lo kagima ne ok owuok e chandruogno. Embe kache manodhi osike. Ma kirango ofis ma tek ma bet ka ojiwore maber, tiro mana ka gin jok ma kamoro achiel, gin jok ma nyoa kamoro achiel. Koro miyo kaso nyo serikandi ni obiro. Gimomiyo nyo gi gocho kaka ombula kane gigoyo en nikech ne nitie gima ker mokadho notemo timo mar handshake. To gima chimane tuo mane handshake ne temo thiedho en wach mar ni ethnic exceptionalism ni kabinde moko beyo moingo kabinde moko ni en chandruok monego watieki. To ker gi prime minister gi seche kane paro ni mondo mine gitime institutionally. Ni nitiere chike moko monego loki, nitie gik moko monego tim manokelo gima niluongo ni BBI. To kaka piny en piny, BBI no noyudo chandruok mamoko ma ok nochopo kare. Ka koro ker manyien obiro gi gima biro luongo ni personally or demonstrate gima iluongo ni personal ingenuity. Owacho ni kar wacho ni timo handshake manyien, for instance, to wacho ni gik manyo timore marach e piny ka, gik ma ker onego tim, samoro ker manyo kadho, nikech ker manyo kadho manyo kuongo tiyo gi katiba manyien, nitie gik ma samoro nyo nyalo timo maber to ok nyo timo maber. Achiel kuomgi nyo en dhi kuonde mane wacho iparo ni samoro nogo kura ne opposition to kele dongruok. Iyudo ka samo kongo chako biro to ok obi gi dongruok ma comprehensive, ko biro Kinyando to biro Liel, ko dhi Migori to kelo net mar suna. To sama korino ka ker masani odonjo to ko biro Lemo to wacho ni biro duogo, to ko duogo to duogo ya comprehensive development agenda. Adwaro ni kata kaka maber to nyaka wapuo kaka oganda. Kendo kaka monengo aduoke erokamano to achiwe erokamano. Nikech kada mano Uasin Gishu County ka nodhi mane lemo mokwongo. Koro chandruok penjo karo kaduoke penjo bandi penja mokwongo. Mano was the background. Eni jok mayuak ni gin kodhi thurgi to itero mana lamo to kobiro kama moko to kelo dongruok. En nikech pod nitiere ichilit moro e chunygi ni kuonde ma ker otere dongruok go ok ker ne ok onego tere dongruok. Gima wigi wil godo ni joka be mana jo Kenya, serikal en achiel, Kenya en achiel, sama Kenya te dongo to en story maber ne ng'ata ng'ata. Erokamano. Nyakwara Mbuga Jongo.